Podwantie siasa mag duond bura mar ODM kama jotelo mag ODM osingo mar dhi nyime kod siro sirikal broad-based nyaka chop yiero manyien ma higa 2027 ka giwacho ni ogibi jwang'o sirikandno nyaka chieng' ma ogai Raila Odinga biro nyisogi yo machielo magiluwo. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E alap tuke mamidika e sub-county Mamoroni, jopinyo yoro karomgi e nyasi mar sidho riwruok Saga mong'ere kaka Shield Okumba wa Sacco mane obak kod jaod bura ma Kisumu Ruth Odinga kaka yor siro yuto kaachiel kod grube mag mine gi rowere e kor gwenge. Kaune group kiwinya e group nadwani mondo waboso we Sacco kendo babu mi pesa munaendelea godo giloko okodhi medo sa pesa baje Sacco gokende nitiyo kona maunbe ne udhi yudo niwacha watime uyiego koso uyiego. Kata kamano kadiemo wang' nyasi no nolokore siasa kumane jotelo mane oyuoro kotelnegi kod mag ODM ne uloso gi duol achiel ka giyango chung' margi kaka jo ODM magichung' godo kod ogai margi kuom ne chuokoke mar bedo jakanyo mar sirikand broad-based. Tunajua chama moja na niseme ODM. And I want to thank the Reverend Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto. They have put their self-interest behind and put the interest of our country first. Jotelogo oyango ni nyaka chieng' ogai margi Raila Odinga nyisgi yo machielo mopogore ODM ok bi jwang'o jatend piny William Ruto. Wanale yajwa onyiso waka mwachunge sani onyiso wako soko nyiso wa wan poko nyiso wa ni wadhi guo pogore gi kamo nyiso wa baba ko nyiso wa ni right tanga kowacho ni left tanga kowacho ni forward tanga. Ewi mano Jakom ODM Gladys Wanga to ne osiemo jogo masiko diro dhogi ka loso marach kendo kwedo riwruok ODM kod Kenya Kwanza kowacho ni ywako gwal ok bi mono dhiang' modho. Wacha niseme leo kama mwenyekiti wa kitaifa, hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement. Na hakuna siku hata moja baba ametuambia tutoke hapo. Kwa hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Jaod bura ma Suna East Junet Mohamed kod nyawadgi osiro wechego ka gijiwo jowetegi ni kik gibed kod tungni girang mana weche dongruok. Huyo mtu naitwa Ndindi Nyoro. Nimesikia juzi kama anapiga serikali kwa mambo ya uchumi. Tunajua vile ulikuwa umepanga maneno. Na serikali ikaona lazima tukue broad based ili wananchi ya Kenya mzima wapate kitu. Na wewe unajifanya saa yuko na akili mingi. Akili mingi. Hiyo akili peleka pali pengine sio hapa Kenya. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mabende ne oyuoro e nyasi no to korka kore ne opuoyo Raila Odinga kuom ne kawo okang' mar riwore gi jatend piny William Ruto kaka yor nyayo kwe. Mheshimiwa Raila Odinga ameona ya kwamba usalama na udhabiti wa nchi ya Kenya uko na umuhimu kuliko ni nani amechaguliwa na ama nani hajachaguliwa. Na kwa hivyo ameweka ubinafsi nyuma, akaweka mambo yake ya ubinafsi nyuma, akaweka taifa letu la Kenya mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County.